Parliament, both houses. Jopiny ogolo paro mopogore kaluwore kod report Infotrack manyiso kaka governors ma pacho ka osetiyo. Kaunti ma Homa Bay motelne gi Gladys Wanga ne oketi opara manyime kaka kaunti ma gavana mare osetiyo maber. Jafwambo marwa Jadak nyiso pach jopiny. Gimotimore Homa Bay osangasawa kendo morwa kabisa gi nyakano. An gima nyalo kwayo kata gavana na Masia ma orenga jim obedo temien kejo na koro dhake oyombowa e Nyanza. Otemie kom ma baba dwa weyo no koro Wanga ochomitir wadwa mi kom no nikech isenyorosa yawuoy kae kabisa maber ma wayiego. Tiyo nyawang'aya utiyo sana Homa Bay County. Opayore improve hospitals oyuen wanam. Mago gin puoch kod pak mane Uganda e counties mopogore ochwalo ne gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bang' riwruok matimo nonro mar Infotrack yange kaka gavana mosetiyo maber kin governors 47 e pachoka. Madam Wanga, congratulations. Itemo meditimo maber wasewiro kaka itemo kaka itiyo. You are a very hard working lady. Gladys Wanga nyakan wang'aya ananyalo romo kode anyalo tero ne nas 39 mondo mageza wadi manyalo miye Mombasa ka. Otimo maber kabisa. Ng'ur kata kamano ne obedo kuom jodak e kaunti ma Siaya bang' gavana James Orengo rem bedo e thuolo mar counties 25 manotimo maber kaluwore gi nonro no. Ng'ama no fight for devolution neno wuok Siaya county. Emomiyo wan onego wabed ni wan ye namba mambele kendo namba mineno kichako miyo counties ranking. Kuro penjo gavana wa Siaya en wuon kaka county wuon ma baba wuokie ng'ama nokelo devolution ni. Opango kod wanadi wan kaka jo Siaya county. Kwanyaliye mar mondo kwano counties moko moseti maber to Siaya chika makar kae to onge tablem jo manogo kura nikech Orengo ne kuchwane mago ne kamano. Koro kato kodongore higni 10 kata en higni 5 to wane ne wakoso konchiel. E kaunti ma Kisumo, jodak ne paro ni ne ginyalo timo maber moloyo bedo e thuolo mar 13 mane oketgie. To ok en gima ber nikech nyong'o osetiyo e Kisumu County sani ber waneno gimoro amora madhi mbele emomiyo ok wanyal yie gi duoko manowuok. Sani nek ng'eny kuo ng'eny. Wanjo boda sani ihinyowa kabisa. Sasa na area ma Milimani, area ma Tombuya. Wano ka insecurity rach kabisa emoduoko nying Kisumu chien omiyo namba nyoydo namba no. Jodak e kaunti ma Mombasa bende ne ogolo pachgi bang' bedo e thuolo mar 21. Mombasa waka Abdul Samad temo en mana ni koro gik mang'eny wanyalo wacho kaka kineno performance mar port ka ema go wapi. National government kokawo port okawo keto ni koro port konyo mana jo national government. Ting'eni mane natural resource maduong' ma wan go Mombasa ka. Kata youths ok nyalo yudo tije maber ma ginyalo konyorego. Pasa to nyaka nya jo wuog. Tanda nyalo wacho no anto kane gimi nyalo wacho no keno timre maber kiano timre nade. Jo nyaka nya wuog Mombasa chalo ka gima onge gavana gadier ma Nyasaye onge tofauti. Kinde mar jo kata jende ne yudo tich kaka sawa, jende ne yudo tich kaka sawa. Elipodno, kaunti ma Homa Bay kod Trans Nzoia emone okawo thuolo mokwongo kod kwan atamalo 70 kiluwe gi West Pokot gi kwan atamalo 67. Ka Migori County koro wadhwa yuagoro. Iyo wang' makata sami nena ni dena nyalo yudo gavana da nyise niya ward reps owek kawo kadhi e pinje maoko katiyo kod pesa jo Migori County to jo Migori koro sani ikwane namba marach. Koro ng'ato kaka koro ana Jadak ma Migori ka ato ne ok openja. Koro ok ang'eyo kata ne gipenjo jo Migori kata ne ok gipenji nikech pok aromo gi ng'ama ne gipenjo. Nyaka sani pok wang'e kama wantie. Manyiso ni wan chien mogik e kar 30 kucho kata kor 40. Kech kata sani kirangi chunga kama ing'isa ni to gavana ni otimo ang'o. Onge gima nya wacho notimo. Gima nya wacho notimo en mine moko ma konyo ji e miergi. Kaunti ma Uasin Gishu, Nairobi, Vihiga kod Kakamega emane oluro thuolo mar counties 25 mokwongo mane otimo maber kod kwan atamalo 56. George Aoko, Ramogi TV. Kingi Charles mar 3 kod Mino